transplant. Ng'ato penjo ka ni koro kamera donjo gi pale ng'ato na. Yes. Koro for example kama bundi ng'ato ndia kitucho ka gi piny kae. Koro ntie kama isogo kamera bura achiel en tube, kamera no en tube. Ochalo pipe marom gi lota kama to malo iye ka ntie dhoge ka ntie kamera. Koro iso e dho achiel konchi. Tikawo tube moro kendo koni manigi light magolo ler. To koro koni menyo ka torch to koni kamera to ing'iyo gima ineno tinene e TV. Ya? To bur ma adek da koro iso e go pala kata gi usi kida twang to access go mi gol nyarogno moro no. Then you use a small incision ma iketo go moro mokel manyien. So again to gini Koro pala no dhi ng'ade kende. yes. Ko ing'iyo mana gi gimine screen cha. Ti control remote piny kae. To gimitimo piny kae ni ing'iyo gi kacha. Koro berne ni en ni chango ne yot. To ok ni mano ka ni surgery mitimo gi laparoscopy. Nitie mang'eny kata mana fibroids sani tidi golo gi laparoscopy. Ya weche mag cysts. Ya. Koro gen thieth ma sani manyien ma kore kano chakre to bober. Lakini becha pod ni malo. Kwa sasa product man open surgery ma pod idhi theater, but in the long term ka weche sedhi maber wageno ni wabro chope level ma wabro timo that surgery. Yeah. To gima da ng'is jopiny ni ok ochuno ni ng'ata ma nyiroke ne koro osehinyore mokethore nyaka ring mane transplant. Each transplant no bende beche ok yot. Idiro pesa madhi mana $500,000. Ke nyaka kuong manyi dona ng'ama mi nyaroke maber no. Ma pimni rembu chalre ke ng'eni dendo bende kikelo gima okwambatana go no remok chalre to rejection bete. Koro dhi ma pim mang'eni rembu yiere momiyo wacho nyathi ni nyalo mi nyaroke ne ijuga boyo ng'ato ni ni ng'ato dwa uso nyiroke ne no want to sell my kidney. Yeah. Gima idhi ma pim kose fwenyo ni koro rembu oseyiere moseyie opim ni onge tuoche moka tikawo to ibedi dhi tipimi ni you can with the start surgery yalo bete pala mi wuog ngima. Koro mi that kidney to koro goli achiel nade mar the dialysis didek. Because in dialysis seso in achiel kede dichiel ichulo $9,000. Ko kede didek mano ng'ene $27,000 juma ka juma. Koro ko yot. Simo bende kede time facilities moko mag giwegi kata kede hospital ma ji onge lony maber e weche mag dialysis. To yudo ka ng'ato yudo fluid overload ok ogol pite. Koro ng'ato pi odhi opong'o adundo ne, pi odhi opong'o obo, koro ok oywe maber, toxins ka be ok ogol maber. Yeah? Koro very important. Mar ariyo ng'ama nigi tuo mar nyiroke ne remo miloso e del bende iloso e nyiroke. Ng'ama nyaroke en gi problem. Yudo ka obedo yudo anemia. Ma en sati rembe dok piny. Remo ni dok piny ahinya to kelo heart failure. Emomiyo nyaka ko wakaw weche mag thieth mag kidneys go motegno. To yande ncha NHIF chulo weche mag dialysis kata miluoko go remo kapok wadhi NHIF gi SHIF. Nyiswa ni to king'iyo lony